jogo se infiltrate kata gidonjo e kind jong'anyo. Jaduong' moro nogo wiye gi loth bathi menti kanyo Moi Avenue, kendo tipo mopogore opogore mane mbui, kendo kama gintie achiel kachiel. Gima jatend piny Kenya wacho kotenore kod nek killing squad. Mano higa mar 2022. Kamano. Singo ni bende ni gimoro ma osedage kaka jatend piny. Cleo chando chunya kenda chandra kabisa. Nikech kaka na wacho wantiere gi chike moripo bed ni rito kaka ja Kenya irito. Particularly kaka police National Police Service Commission oripo bed ni tiyo. To kato bedo ni jatend piny Kenya Mheshimiwa William Ruto loso e weche mag killer squad. Power kata teko mar rais e katiba ma wantiere godo kawuono tin e gik mowacho go. Berne en ni kowacho gi to manyiso ni mago gik manitie. To bende king'iyo historia mar pinywa mar Kenya ni nitiere gigo mang'eny mosetimore thoe mosebedi ma samoro gi dhongero luongo ni extrajudicial killings. Ni police dhi adhiya to mako jok moko to sama tin to sinegi maandamano nitie chigaga ji gi bunde kamano. To wang'eyo ni wantiere gi institutions ma kata samitero ji police e arita mag ng'anyo to police ong'eyo, obed OCS ong'eyo ni wa deploy so and so, odhi donje maandamano cha sama chakre kama, taito dhi duogo sama chakre kama, to jok moko dhi kawe. To sama wuok ni bende wamiye artillery mopogore opogore. Wamiye helmet, entiere gi uniform makala ne chal kama, wuoche be rwako machal kama, bunde be wamiye aidha manigi risasi kata mantiere gi rubber bullets. Gigite Cleophas indiko gi e record mar police. Maka chop sama koro police ok nyal golo accountability mare e kaka jo Kenya osehinyre, police mane ogonyo ji, manende ogoyo ji, kata kapo ni nitiere killer squads ma samoro itiyo godo gi jogo ma be samoro wawinjo ni aidha jo siasa be nigi jogo mar sympathizers gi manigi uniform donje e maandamano gi, police oripo bedni ong'eyo. To Cleophas kaka wacho mokwongo, anasebedo e buche mipange maandamano, asenyaka bedo at the forefront of maandamano. Kiwuok Central Police Station, ng'eni onge police manyalo dhi maja Central madonjo kamiluongo ni kaka Ethics and Anti-Corruption Commission, nikech mano ok en jurisdiction mare. Mano koro en mar jo Kilimani. To ng'at ma Embakasi bende ok nyal biro mo operate e CBD nikech mano ok en jurisdiction mari. Maka chop kama koria kucha tinidwa donjri e arita ka mar jok moko, to nyaka bed ni tiere gimomiyo itimo kamano. Omiyo ng'ama nyalo nyisowa gimomiyo mago timore en ng'atno miluongo ni Inspector General of Police. Ma kata ka bed ni jatend piny lose weche mag killer squad, en gima onyalo timo kanyo onge. Recommendation emo nyalo golo ne chairman mar ng'amiluongo ni National Police Service Commission, ma be sani wa onge go. Nikech ka bunge timo vetting mar commissioners gi officials mag National Police Service Commission. But nikech magi mane jatend Kenya wacho tarik 16 higa mar 10 dwe mar 10 higa 2022. Ang'ono mosebetie eke gigo ma sirikal osetimo minyalo nyis jo Kenya, nikech Mheshimiwa William Ruto siepra to loso pile pile, en onge kama onyalo dhiye moko los kata for more than 20 minutes onyis jo Kenya kaka piny dhi. Ang'ono momiyo o take advantage gigo matimore sani ma e reports temo golo pile pile gi jogo ma o appoint office gi, nikech katiba omiyo thuolo ni ka commissioner osetimo tije to parliament dhi timo vetting, timiye nyinge go to ene modhi to o appoint gi. Ang'ono momiyo ko nyiswa yo matiro ni kata bedo ni gigi na wacho 2022 to pod nitiere cases madhi mbele, to killer squads ma wase identify gin ng'ane gini mogik. Institution mar police wantiere gi structures mopogre. Wan gi IG, wan gi deputy IG, mantiere administration police kod mano mantiere e gimiluongo ni General Service Unit GSU gi mamoko go. Ang'ono momiyo kwane ratiro margi e weche mag killer squads kata ka bed ni nitiere jogo mabedo identified. Omiyo ownership mar police nyaka bed gino ma jo Kenya nyalo mako e yo motegno magi jiwe kendo gisire. To katieko Klewana anamor kabisa nikech kaka gik moko dhi mbele to wachopo nyaka kama koro police inyalo twe go pingo
mochung' e court gima ok ne nyal timre chon. Omiyo jo Kenya dwaro ni mondo we proceed on power of social media, digital accountability ma waneno kadhi mbele ni ka waneno kaka mana jo ng'anyo moko bende nyalo mako polis monyise ni mask mirwako ni en marango. Court nowacho ni kibiro ka to nyaka ibed gi namba ni displayed, face ni be nyaka wane. Nyalo bedo ni jogi ema gin jogo mar members of the killer squad ma kata rais losogo kata ma waneno katimo gigo maricho. Omiyo ratiro mar chik nyaka lu both to the citizens and also to the institutions marito weche mag chik kaka mag police. Kamano.